Oyawre janeno ma LTN kendo machiegni nonro mar oboke kama dhi liudho nimna thuond weche e oboke adek makawuono. Nyinga Chris Owino. Wachako kod oboke mar Daily Nation. Thuond wache oboke mar Daily Nation en ni big test for Uhuru, Raila and DP Ruto. Mae e kinde mar tem mapek ne mosruok e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga ewi pogruok mar paro ewi pogo counties ma pacho kae omenda. Kendo iwacho ni ker Uhuru Kenyatta kia ni ochung' komane. Ochung' kod jotelo masiro formula mar pogo counties omenda kitiyo kod thoth mar oganda kose ochung' kod osiepne manyien mano Raila Odinga. Iwacho ni en kinde matek ni ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ewi pok mar omenda ne counties ma pacho kae. Eito oboke mar ariyo, all eyes on the Senate as the big three on county cash stalemate. Wenge duto kiny ong'iyo Senate kama jood bura kata senators dhi twak ewi pok mar omenda ne counties ma pacho kae. Kiny senators nyalo wito paro makamano kata nyalo puodhe kendo manti osekelo ywaruok mapek e kind kweth masiro lwedo ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod kweth masiro lwedo ogai ma ODM Raila Odinga. Wenge duto kiny ong'iyo Senate gidhi puodhe kose kiny gidhi wito paro makamano oko. Eito oboke mar ariyo bende loso mane wi ywaruok e kind kweth masiro lwedo ogai ma ODM Raila Odinga kod mano masiro lwedo ker Uhuru Kenyatta ewi pok mar omenda ne counties ma pacho kae. Kama duond bura ma ODM ok mor kod formula mar pogo counties omenda kaitiyo kod thoth mar oganda. Wach kamano bende biro nyaka ito oboke mar adek kama jotelo mawuok e gwenge ma Kenya madiere oramo ni formula manyien mar pogo counties omenda kitiyo kod thoth mar oganda nyaka kadhi. Ma ok okadhi to gidhi pingo report mar BBI. Eito oboke ni mar ang'wen, ODM party denies Kalonzo's claim for 2022 pact with Raila. Duond bura mar ODM okwedo weche ma wachore ni ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka ne ntiere kod andiko maling'ling ewi yiero maduong' mar higa 2022. Ma en gima nowach kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna. Eito oboke no mar adek bende, Gideon Moi states why KANU signed post-poll deal with Jubilee. Jatend duond bura mar KANU Gideon Moi nolero gimomiyo ne gidonjo e winjruok kod piny owacho mar Jubilee ka nowacho ni duond bura mare nodonjo e riwruok kod Jubilee mar kelo dongruok ne piny Kenya. Eito oboke ni mar abich, MCS my County Assembly ma Nairobi osechako chenro mar thicho oko spika margi Beatrice Elachi. Eito oboke no mar abich bende loso ewi ywaruok e kind governor ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko kaachiel kod Nairobi Metropolitan Service ewi winjruok mane gidonje mar miyo piny owacho mamalo teko mar tayo tije mag county ma Nairobi. Eito oboke ni mar auchiel, mana counties abich kende emosegoyo okang' madwarore e kedo gi landruok mar tuo mar COVID-19 e pacho kae. Counties go gin Mombasa, Murang'a, Kiambu, Machakos kaachiel kod Kakamega. Penjo en ni to counties mamoko to timo ang'o? To moloyo counties mag mawuok e Luo Nyanza, Siaya, Kisumu, Homa Bay kod Migori un kanye? Po nono ni tuo mar COVID-19 omuoch, God forbid, wadhi chomo kanye? Governors magwa nyaka duokwa. Eito oboke ni mar abiriyo, loso ewi tho mar jadolo mar PCA mano Kariuki Kiana mano otho kaluwore kod tuo mar COVID-19 odiochieng' manyoro. Eito oboke ni mar aboro, loso ewi kwan mapiny mar oganda mano yuoro e ute lamo odiochieng' manyoro. Eito oboke ni mar ochiko, loso ewi mijing'o ma jatend migao Amina Abdalla oyudo e dwaro mare mar dhi bedo Director General mar World Trade Organization. Kwabiro eito oboke ni mar 11, Nurdin Haji okwayo duol mochung' ne kedo kod mibadhi pacho kae mondo tim nonro malong'o e kinde ma gichwalo files e ofisi mare kata e ofisi mare. Kawadhi e tok oboke ni mar Daily Nation, wayudo weche tuke kama League maduong' mar English Premier League norumo Yanga otieno manyoro.
Liverpool e joloch mar English Premier League, kata kamano ng'wech mar top 4 English Premier League ne ochuo odiochieng' manyoro, kama Chelsea ne okawo thuolo mar 4, Manchester United ne okawo thuolo mar 3, Manchester City ne omako thuolo mar 2. Mano nyiso ni Manchester United, Chelsea kod Man City kaachiel kod Liverpool dhi tugo tuke mag UEFA Champions League season manyien. Ne johera mag Manchester United, congratulations. Seche mane ng'wech mar laro top 4 bende ochuo chieng', clubs mamoko bende nodhi e lum kaka Bournemouth, Norwich City kaachiel kod Watford, kendo ok wabi neno gi season manyien English Premier League. E komachielo, Tottenham Hotspur bende dhi tugo Europa season manyien. Nali dunia liga thuond weche e oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard. Tur mar wache oboke mar Standard en no rest for Raila. Onge yweyo ne ogai ma ODM Raila Odinga, man sani onego bed ni yweyo bang' kane otimne bero e piny mar Dubai. Kata kamano, ywaruok e kind jotelo e wi pok mar omenda ne counties ma pacho kae, e kind kweth masiro lwedo kaachiel kod kweth masiro lwedo Ker Uhuru Kenyatta omiyo ogai ma ODM Raila Odinga onge kod yweyo. Mano e tur mar wache oboke mar Standard. Mbele mar oboke mar Standard kanyo be nitie wach ewi captain machon mar Harambee Stars Musa Otieno, ma wacho ni en kod hawi ni pod ngima bang' gore kod tuo mar COVID-19. Musa Otieno nogamo tuo mar COVID-19, kata kamano Nyasaye ber, pod ngima nyaka sani. Wakwayo ne hawi maber. Ito oboke ni mar 2 loso mana ewi ywaruok e kind kweth masiro lwedo ogai ma ODM Raila Odinga kod maro mar Jubilee ewi pok mar omenda ne counties ma pacho kae. Ito oboke mar 3 Musa Otieno wacho ni ongima kendo duoko Nyasaye erokamano bang' gamo kute mag COVID-19. Ito oboke ni mar 4 MCS ma County Assembly ma Nairobi osechako chenro mar thicho oko speaker margi Beatrice Elachi. Ito oboke ni mar 4 bende duond bura ma ODM kwedo weche ma Kalonzo ne owacho ni ogai margi Raila Odinga kaachiel kode nochuo koke e ogirimiti maling'ling' ewi yiero maduong' mabiro. Ito oboke ni mar 4 bende thoth senators ok sir formula mar pogo counties omenda manyien, kama counties mamoko dhi wito omenda. Ito oboke ni mar 5 governors dhi nyiso Ker Uhuru Kenyatta odiochieng' ma kawuono ni kik olor piny Kenya, kata kik okel chik mar lockdown. Governors ok sir paro mar lockdown kendo. Mane wacho ni gidhi nyiso Ker Uhuru Kenyatta odiochieng' ma kawuono. Ito oboke ni mar 6 lose tek mar weche mag somo kadhe kinde ni mag tuo mar COVID-19. Ito oboke ni mar 7 loso kwan ma piny mar oganda mane oyuoro e ute lamo ma pacho kae. Kwa dhi ito oboke ni mar 10 lose wi pek ma jumamine kadhe kindegi, to moloyo jumamine mapek kalore kod nok mar remo e ute thieth ma pacho kae. Ito oboke ni mar 12 Ker machon mar piny Tanzania Benjamin Mkapa ne otho kalore kod tuo mar malaria to ok COVID-19. Anyuola mare ne owacho kamano. Gideon Moi bende nojiw kod jotelo mawuok e hoho mar okak mondo oti kod Ker Uhuru Kenyatta. E tok oboke mar The Standard, Manchester United, Chelsea dhi tugo UEFA Champions League season manyien. Weche tuke bende ito oboke ni mar 39 lose wi Tottenham Hotspur ma dhi tugo Europa League season manyien. Jamie Vardy ema ne okawo midila mar Golden Boot bang' loyo gonde mathoth e English Premier League. Oboke mar 3 en oboke mar The Star. Thor mar wache oboke mar The Star en ni counties may soon get okay for bank loans. Jatend migawo mochung'ne weche mag omenda e pacho kae Ukur Yatani nomiyo counties thuolo mar kawo hola kuom bengi ma pacho kae. Ito oboke no mokwongo bende loso ewi ywaruok e kind kweth masiro lwedo Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod mago masiro lwedo ogai ma ODM Raila Odinga ewi revenue allocation.
Eito bokoni mar ariyo, lakteche dwaro ni yawago man gi higni 55 kadhi mbele mondo omi yweyo nyaka tuo mar COVID-19 tieke pacho kae kata yud yadhe pacho kae. Eito bokeni mar ang'wen loso mana ewi wach ma Ukur Yatani omiyo counties ma pacho kae thuolo mar kawo hola kowuok kuom bengi ma pacho kae. Eito boke ma The Star mar auchiel, tem mapek ne handshake ewi county revenue allocation. Toko boke mar The Star, Olunga on fire. Engineer Michael Olunga iwacho ni sani kuro liet kapas bang' ka noyudo hat-trick mare mokwongo loyo gonde 3 mare ne klab mar Kashiwa Reysol mar piny Japan odiochieng' manyoro. Iwacho ni sani koro Engineer Michael Olunga liet kapas. E weche mag tuke bende mawuok e pinje maoko, jatugo mar Real Madrid Eden Hazard iwacho ni sani kadhe midhiero matek nyaka ne oriwre kod Real Madrid kowuok e klab mar Chelsea season mokalo. Weche mag tuke mawuok e piny Italy owacho ni japuonj maduong' mar Inter Milan Mano Conte owacho ni ok omor kod tieko thuolo mar 2 e lig maduong' mar Serie A. Geno mare en ni season manyien okaw lig maduong' mar Serie A. Mano Antonio Conte, kocha mar Inter Milan. Jahera malolo TV ne alidho ni alidha moko kuom thuond weche mane oboke magwa makawuono. Ibed godiochieng' maber, nyinga Chris Owino, warom kendo odiochieng' makiny.